Erokamano, janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo. Okinyi ma kawuono ni mondo akele e wach mangima, wach manyalo reso ng'ato. Omiyo Nyasaye omiyowa oyawonwa piny nono an kod in mondo wachak warom e studio ka. Kapok adhi mbele adwani fulani mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omeda, ja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony buto kora Gwanda School, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Agone Nyasaye erokamano janeno ma Nyasaye oloso thuolo mondo wachak warom. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni yath motong'. Yath motong'. Adenda wuoye yath motong' kendo ji mang'eny ong'eyo ga ni yath kotong' kata yien motong' ok nyal chak loth kendo. To an ka mondo ajiwi kata mondo awachi ni yath kotong' to onyalo oloth kendo. To mana kowinjo weche moko adek. Kata jo science, joma nosomo rieko mag science ong'eyo ni ka nitiere pi gi muya miluongo ni oxygen kod low, to ka yien otong' to kowinjo weche adek go to chako oloth kendo. Omiyo an ka mondo ajiw ng'ato ni kata obedo ni yath osetong' to onyalo loth kendo. Kendo gendo pod nitie. Omiyo e muma madwa nasom wuoye yath motong'. To yath motong' ni muma wacho ni onyalo chako loth kendo kowinjo much pi. Tiende ni pi en wach Nyasaye minena kelo ka. Omiyo adwa wuoye gi jomoko ma samoro geno gi noserumo. To an ka mondo ajiwi ni geno pod nitie. Omiyo adwa nasom kodi Ayub. Muma mar Ayub 14 wabiro chako kare 7. Aeto wadhi kaka Roho mar Nyasaye 9. Omiyo akwayi mondo in bende ikaw mumbi mondo wasom kodi together. Omiyo adwa nasom Ayub 14 wabiro chako kare 7. Muma mar Nyasaye wacho niya, ka osetong' yath to nitie geno ni onyalo loth kendo. Kata obedo ni tiendene top kendo osikine tho ei lowo. To ka owinjo much pi to ochako loth mana ka yien mochako odongo kendo. Tiende Ayub, muma mar Ayub wacho ni ka osetong' yath ni nitiere geno ni onyalo chako loth kendo. To onyalo chako loth mana kowinjo much pi. Tiende ni much pi en wach Nyasaye makelo kinyi makawuono ni. Mang ka mama moro winjo, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata chiliel moro, kata kijana moro, nyathi skul moro kowinjo to biro loko ngimane nikech samoro ine mawuoyo kodi, samoro geno no serumo. Omiyo wawuoye gi ng'at machalo kamano, mabiro wacho adier ni Bishop, ane ma kiwuoye yath motong' to ane machal kamara otong'. Kendo geno na oserumo. Ta an ka mondo awach ni ya geno po nitie. Mana kaka muma mar Ayub wacho ni ka osetong' yien to nitiere geno ni onyalo chako loth kendo. Kata obedo ni tiendene top kendo osikine tho e lowo. Ni to ka owinjo much pi ni to ochako loth mana ka yien mochako dongo kendo. Tiende ni much pi ka en wach Nyasaye. Omiyo akwayi ni bed ane mos mondo iwinj wach Nyasaye. Akwayi ni bed mos. Kendo in ja awi mokete Lolwe TV kawuono. Wawuo tien aler gimiluongo ni yath motong'. Yath motong' tiende ng'eny. Kendo samoro biro wacho ni Bishop, ane makare kiwacho to ane ma yadha otong'. Mageno na noserumo. To an ka mondo awachi ni kata obedo ni osikine top kendo tiende ne tho nyakelo ni to kowinjo much pi to chako dongo mana ka yien mochako dongo kendo. Tiende ni walere yath motong'. Tiende ng'ato nyalo nena ka samoro tich minene manyo to ok iyude ni. Ma samoro ini chiki ni kuja kesho. Jomoko ing'iso na kuna kazi. Jomoko bende osewuotho ka manyo tije kembe. Enok jomoko bende osetimo application mathoth to duoko onge. Mano tiende ni ya mano yath motong' migeno ne oserum. Ta an ka mondo ajiwi ni ya winji geno po nitie ni inyalo chaki yudo tich kendo. Samoro adier ji osenyieri. Kech ng'ama onge tich, ining'e ni onge nyako osiepe. Samoro dhano nyalo ringo maweyi. Ta an ka mondo ajiwi ni ya, kata obedo ni yath osetong', kata obedo ni otong' yath,
to nitiere geno ni onyalo chako loth kendo. Tiende ni yani, kata obedo ni isemanyo tich to ok iyudi, geno po nitie ni inyalo chako yudo tich kendo. Nikech wach Nyasaye makalo ka, wach Nyasaye mineno mi iketie Lolwe TV ni, mineni bedie kom kamoro iwinja, samoro kamoro amora mibetie no iwinja. Tiende ni yani, kata obedo ni osikine top, tiende kata obedo ni isemanyo tich to ok iyudi, geno nitie ni igani Nyasaye miyi tich e yor ono. Wawuo gi ng'at mabiro wachore ni bishop ane mageno neno serumo. Wawuo gi ng'at machalo kamano, iwinjo samoro tuo mineno isethiedho to ok changene. Ma samoro isedhi nyaka oko e pinje ma oko imanyo chang to ok iyudi. Ji osedhi nyaka pinje ma oko to giduogo mana ka gin ma iti. Iwinjo mano yath motong'. Samoro adier tuo, in ka tuo moro amora kabito in, samoro pressure kabito in, samoro tuo sukari, samoro en ndulme, samoro en asma, samoro en cancer, samoro en tuo maringe chogo kata maringe remo. Iwinjo samoro isewuotho osiptende matindo gi madongo, ineno ka lokruok onge, tiende ni mano yath mano osetong', migeno ne oserumo. To winji, muma wacho niya, winji, an ka mondo ajiwi ni geno po nitie ni inyalo chako ichango kendo e nying Yesu. Wawuo gi ng'at matuo manena kasani, samoro en wich bar mochwere, samoro en lek maricho richo, jomoko lek otieno mok ninde. Geno po nitie ni mano Nyasaye nyalo chako golo kendo. Wawuo gi ng'at ma geno oserumo, nikech samoro nena ka die ni tuo, geno rumo ni ok ibi chango, kendo ineno ka ichopo mwisho. Tamor gi mama marayu mawacho ni kata obedo ni osetong' yath, geno nitie ni onyalo chako loth kendo. Kata obedo ni tiende ne top kendo osikine tho nyaka e lowo, ni to ka owinjo much pi ni to ochako loth kendo, mana ka yien machako loth kendo. Tiende much pi en wach Nyasaye. Much pi en wach Nyasaye mineno kele studio kani. Wawuo gi ng'at machalo kamano, iwinjo nyathi misemanyo ndalo mathoth to ok iyude ni. Ma samoro isedhi nyaka ka juoke. Adi samoro isemadho yath, jomoko no mondo madhi okinyi ma kawuono ni. Iwinjo semosi isedhi osiptende matindo gi madongo, mineno nyaka gynecologist, jomong'e somo imine, duoko pod otamore. Samoro adier imako ich maber to kiting, samoro wuogi dweche 3. Samoro adier imako ich maber miting nyathi minyuol to ok bedi, iwilo mana gi maram, tiende ni iko. Iwinjo mano yath ma otong' migeno mane in go norumo. To muma wacho niya, winji geno po nitie ni nyalo chako iting'o nyathi e bamni kendo, nikech onge gima tek mano osetamo Nyasaye. Haluonge ga ni sule mar okinyi chieng' jamondo ongo wang'e riek, en e studio ka obiro romo gi ng'ato, nikech wach Nyasaye makelo kani. Mae momiyo nakwaye ni bed mos mondo iwinj wach Nyasaye. Samoro in ma kawuono imiwacho ni geno ne oserumo bishop, to kawuono wabed piny mondo awinj wach Nyasaye. Wach Nyasaye makalo kawuono ni en e chudo ka osegonyo ji kendo osemiyo ji geno mane ji ni godo mane orumo oseduogo. Wawuo gi ng'at machalo kamano, iwinjo dichuo minene ma isemanyo mathoth ni, nikech nitiere nyako manena kasani mosemanyo ng'at makende to ok oyudi. En mana maketho Nyasaye moromo godo. Samoro isewuotho adier limo wede mathoth, kata ng'at ma moshi na bari yako msichana kona, kawuono geno pod nitie ni nyalo chako timore kendo. Samoro adier isemanyo adier, samoro tito in go ni to dichuo to otami makendi, adier isewuotho to ok iyudi. Iwinjo mano yath motong' migeno mane in go norumo. Ta an ka mondo awachni niya, winji geno pod nitie inyalo chak kendi kendo. Samoro ni ringo nyaka odi, tok ni ringo ni ero, je chiene modagi ni okinyal tedo. Geno po nitie, samoro adier udet, mi wacho ni iga ni iyudo dichuo udhi kauru, to kochopo to wach ni ruchore malal mok chak ni winj kendo. Iwinjo kawuono muma wacho ni ya, kata osetong' yath, to nitiere geno ni onyalo chako loth kendo. Kata obedo ni osikine topo e lowo, kata obedo ni tiende ne top e lowo kendo osikine tho e lowo, ni to ka owinjo much pi. Amor gi Nyasaye makelo ka, wach much pi en wach Nyasaye. Mae momiyo adana wuo gi ng'ato mane okete Lolwe TV sani, mabiro wacho ni bishop kiwacho wach yath motong' to ane ma yadha otong'. Amor gi Nyasaye mawacho di Nyasaye mawuoyo ni geno po nitie ni onyalo chako loth kendo. Wawuo gi ng'at machalo kamano. Samoro en kwe misemanyo ndalo mathoth otamore. Adienu kendo ruku eroru muluongore mana swete darling, magi nodhi morumo, ji luongore mana gi nyinge le. Iwinjo geno po nitie ni kwe nyalo chako duogo kendo.
Wawuoyo gi ng'at machalo kamano nikech samoro ng'ato nena kama onge kwe no nomiyo oringo nyaka dichuo, samoro kwe nomiyo oringo nyaka dhako. Jachien odagi ni kwe era mane ungo cha nodagi ni ok nyal beti. Mano yath motong' migeno mane ungo orumo. Tamor gi Nyasaye mawacho niya geno po nitie ni kwe nyalo chako duogo kendo. Dongo ndikie muma Isaya 9:4 Isaya 9:6 ma ok adwa somo ni nikech nonyuol na jawar adier ibiro nyuolonwa wuowi ni loch nobedi e lwete ne luong nyige ni jabura ma ono Nyasaye maratego wuoro manyaka chieng kendo ruodhi kwe tieni ene monyalo kelo kwe kendo kata obedo ni yath osetong' migeno serumo to Nyasaye ni ka manyalo chako duogo kendo. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano iwinjo tho maneke dala higa ka higa ing'eni nitiere miere moko ma gin ji iko higa ka higa uiko iwinjo ok en jambo la kawaida tiende ni yath osetong' e dalano ma jachien ogo asumi mogo gara kanyo ni unu iko higa ka higa. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano ni geno po nitie ni tho maneke dalani Nyasaye nyalo chako chungo kendo. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano mawinjo ka geno ne noserumo to kawuono geno po nitie. Nyako moro chieng' moro ne timona neno ni bishop nowinjo ka yalo mana Injili minena yalo kasane ni mowacho ni bishop nogona simu ni kiwacho tho maneke dalawa to ane matho neke dalawa higa ka higa omiyo sama nadhi dalawa aidho matatu dalawa ni e bath ndara. Sama no chopo to winjo ka ongiso makanga ni shukishe hapo. To kama makanga wacho ni kushukise kaburini. Tiene ni dalagi no chak ni kaburini. Tiene ni notho morumo. Wachini nobedo ne malit. Tabor gi Nyasaye mano chungo tho dalano. Iwinjo kata kawuono Nyasaye nitie mabiro chungo tho. Kata obedo ni geno ne noserumo. Kata obedo ni geno serumo mana kaka muma wacho ni ka osetong' yath ni to geno nitie ni onyalo chako loth kendo mana ko winjo much pi mwach Nyasaye minena kele studio ka. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano samoro dichuo moro nena ka ma adier en opango mondo miyo kendi to ok timrene. Iwinjo samoro adier opango mowach ne higa ni ok luor kapok kendo samoro kendo to mondhi adhiya be ok gichwanyre. Kata sani nitiere ng'at manena kamobedo mus mabro wacha adier kech ji wacho ga ni bishop ni sami yalo tawe mana ni ande minena ano kane ng'ato Roho Maler maneno ng'ato. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano samoro adier opanga adier mo wacho ne higa ni takendo motim arus to kochopo to wachno ruchore machak rum kendo makogo simo ogocho ne nyako ni mondo migirom kama nonego be ni girome to winjo mana kaduol more mago eduoke simo ni mteja nambari unayopiga patikani kwa sasa mwache ni matok duwani nyako madwa kendo kare nyako more maduoke simu. Iwinjo kawuono muma wacho ne ya nyalore kawuono e nying Yesu geno po nitie ni nyalo chak kata obedo ne yath osetong' matiende ne otop nyakelo ni to ka winjo much pi to ochako loth kendo tiende ni geno po nitie. Iwinjo nyalore kendo inyalo kendo higa ni kendo e nying Yesu. Iwinjo onge gima tek mano setamo Nyasaye kata obedo ni jaodi noringo ke samoro ng'ato nenda kama jaode noringo nyaka gi nyithindo odong' kende kotedore geno po nitie ni jaodi ni mano odhi ni nyalo chako duogo kendo nikech wach Nyasaye mineno wabiro lamo kodi kawuono ni onge gima tek mano setem motamo Nyasaye. Wawuoyo gi joma geno gi noserumo mabiro wacho ni bishop kiwacho geno to an magino na noserumo. Ng'ato samoro nena kadien kongo tamore ni ok nyal rume dala ne kata ode jaduong' moro nena kasani kata mama moro adier no puonjo nyithindo maber to jachien ramo ne kongo mono gi ok ginyal yudo tich samoro kongo mono gi ok ginyal nyombo kongo mono gi ok ginyal kendo kata gedo. Iwinjo migendo mama ni samoro jaduong' ni norumo mano yath motong' migeno mane gigo norumo to winji geno po nitiere ni kongo nyalo chako rumo dala ni kendo. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Wawuoyo gi ng'at mageno ne adwaro mana joma geno gi noserumo mawacho ni bishop sami yalo geno to an ema norumo na nikech ane mawinjo ka yada notong'. Iwinjo to amor gi Nyasaye makelo ka mawacho ne ya muma wacho ne Ayub ni kata obedo ni tiende ne muma wacho ni ka osetong' yath to nitiere geno ni onyalo chako loth kendo kata obedo ni tiende ne top nyakelo kendo osiki ne po nyakelo ni to ka owinjo much pi to onyalo chako loth kendo mana ka yien mochako dongo. Wawuoyo gi ng'at mobedo mos mana ok onindo tieno
Mae dwaro mana ng'at mageno ne losurum, ok ng'at mageno ne pokorum, ng'at mageno ne losurum ma yadh ne osetong'. Iwinjo, samoro ot minene imanyo mondo mi igeri to tamore ni, samoro ineno dala mimanyo mondo igol ni to tamore ni, ke samoro ng'ato nena ka mosepango, samoro yien oketo nyaka piny, musumal nyaka mabati ni piny, ni mondo mi ochak wuoth mondo mi odhi ogedi, jachien odagi ni ok onyal, samoro pango golo dala, higni maluoro, samoro nyige no osepong', samoro yawuot osepong', dwaro mondo mi okendi, to ka baba pok okendo, pok ogedo, ere kaka dang' ogedi. Iwinjo, mano yath motong' migeno oserum. Tamor gi Nyasaye winji, geno ponitie ni inyalo chaki ged kendo, geno ponitie ni inyalo chaki gol dala kendo. Iwinjo, samoro ng'ato nena ka mano ochako ma ode orumo gie kore, pesa odhi molal, geno nitie ni inyalo chaki ged kendo, odi ni mano rumo modagi rumo ni nyalo chako rumo kendo. Akiani bende awuoyo gi ng'ato mabro wacho ni bishop, weche miyalo awinjo kadege ngimana, kendo an ma yadha otong'. Tamor gi Nyasaye makelo ka ongo wang'e riek jakondo mula chieng' jamondo, en diere sudo ka obro timo ne ng'ato. Wawuogi mama moro manena kasani mawacho ni bishop an ma yadha otong' ni ok nyal kenda, ok nyal nyuoma dhok dalawa, jaoda pango tok timbrena. Mano yath motong' migeno norumo. Samoro kijana moro nena kama pango mondo mi odhi onyuom chiege, otamore ok nyalre, mano yath motong'. Samo pango mondo odhi onyuom chiege to gimore matimore ma pesa ne cha odaivat kocha, to amor gi Nyasaye, mano yath motong' migeno ne ng'ato rumo. To winji, geno ponitie ni inyalo chak nyuomi dhok higa ni mama, nikech onge gima tek matamo Nyasaye. Geno ponitie ni inyalo chak inyombo kendo higa ni. Akiani bende awuoyo gi ng'ato mobedo mos ma pi wang'e go kala mowacho ni bishop, weche miyala ni madhi gi dhol chunya, samoro eno ala, wawuoyo ala bende, ma samoro ng'ato pango tok timre ne, samoro ichako maber to pudha. Adier, samoro ni ikawo nyaka loan miketo nyaka kanyo, gigi ok timre ni, samoro en pesa, samoro en hardware, samoro en rand lewni, samoro en mar rech, samoro en mar omena, jomoko lali nyaka gi pesa. Iwinjo, to jomoko to dhi maber. Iwinjo, samoro ne yawo nyaka workshop, samoro in nyaka gotel, kata ng'at madonje onge. Iwinjo, mae yath motong' migeno mane ng'ato nigo orumo. Adier, dogi neno korumo mama, dogi neno korumo kijana, kata jaduong' manena kasani. Tamor gi Nyasaye, wach Nyasaye, much pi makelo ka. Tieni much pi en wach Nyasaye. Kawuono ka ng'ato winjo, tiwinjo, ohala manolwane, geno ponitie ni nyalo chako chung' kendo. Wawuogi ng'at mohala ne nolal, nikech onge gima tek matamo Nyasaye. Wawuogi joma geno gi noserum. Samoro en chiliel moro manena kasani mawacho ni bishop, ke wacho wach yath motong' to an ema notong'. Wawuogi chiliel modak e center manyuola ne no maye nyaka mwandu ne te, kama nyithinde gede onge, pi wang'e go kala sani, samoro kaka ndalo koth chwe goe, samoro en od lum, jachiro dag ni mabati ok nyal gere dalano. Mano yath motong'. To winji, geno ponitie ni inyalo chaki ged kendo igani e nying Yesu. Onge gima tek mano setamo Nyasaye. Wawuoyo gi nyathi skul moro kata en e college masomo tamo, samoro no riek chon to tino dok mana chien, samoro tuo moro ogore kit ngimane, odagi ni ok onyal tiko skul, samoro en wich bar, samoro in e college ok ine kama fi biro ae. Iwinjo, geno mano yath motong' migeno mane ingo odhi morumo. Dogi neno korumo adier. To an kamondo awach ni awinji, geno ponitie ni inyalo chaki tiek skul, fi nyalo chako yudore mi tiek skul, mi som nyaka university. Onge gima tek mano setamo Nyasaye. Wach Nyasaye en much pi manena kelo kane. Wach Nyasaye en gi teko. Kata obedo ni tiere ne top, kendo shiki ne to nyakelo. Ni to ko winjo much pi ma en wach Nyasaye makelo kaka wuono ni, geno ponitie ni Nyasaye nyalo chako timo kendo. Ere ng'ama geno ne noserum. Awacho ni much pi en wach Nyasaye. Wach Nyasaye kelo ngima. Wach Nyasaye kelo gik ma onge mabedie. Iwinjo, wach Nyasaye tiende ni much pi en wach Nyasaye. Mae momiyo ochiko wacho niya, to ka winjo much pi to ochako loth mana ka yien mochako dongo kendo. Much pi en wach Nyasaye. Wach Nyasaye nyalo kelo tich. Wach Nyasaye kelo chang. Wach Nyasaye kelo kwe. Wach Nyasaye kelo nyaka nyathi ma onge.
wach Nyasaye kelo nyaka dichuo motamore ni, wach Nyasaye kelo nyaka dhako, wach Nyasaye kelo nyaka ot, nyaka dala motamore ni ok nyal golni. Mano wach Nyasaye chungo nyaka tho maneke dala higa ka higa. Tani much pi en wach Nyasaye. Wach Nyasaye chungo nyaka and ng'ato manoluar, mada dier mageno ne nosun mowach ni ok onyalo chako chung kendo. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye golo gombo nyaka kong'o motamore rume dala. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye kelo nyaka fi motamore ni nyathi moro ok nyal somo. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye kelo nyaka rieko motamo nyathi skul moro bedo godo. Mano wach Nyasaye. Amor gi Nyasaye makelo ka. Nikech abiro lamo kodi. Wasome kodi Jeremiah. Wasomo mo mar Jeremiah. Wabro somo kodi Jeremiah 1:10. Haito wadhi kaka Roma Nyasaye ochiko. Haito abiro lamo kodi Nyasaye. Jeremiah, wasomo Jeremiah 1:10. Mumbanya ma Nyasaye wacho ni ya Jeremiah. Ni Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremiah. No wuoyo gi dho Jeremiah. Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremiah ni ya, Jeremiah, ineno ang'o? Noduoke, Jeremiah noduoko ni, aneno bade yath mochako loth. Tiende ni yath mosetong' nyalo loth. Amor gi Nyasaye mano wuoyo gi dho Jeremiah. Anuoyo. Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremiah ni ya, Jeremiah, ineno ang'o? Jeremiah noduoko ni, aneno bade yath mochako loth. Heka Ruoth Nyasaye nowacho ni ya, iwacho kare, an bende achako chopo wachna. Mana kamano. Nyasaye wuoyo ni an bende e kaka ineno bad yath machako loth, e kaka an bende achako chopo wachna. Okan Bishop Omedo, Nyasaye ma wuoyo. Amor gi Nyasaye mabiro timo ne ng'ato kawuono. Nyasaye mabiro timo. An bende an ka studio, aneno mama mochako fundo kendo dok kode ma jachien nogole kapi wang'e chwer. Nyasaye nopenjo Jeremiah ni ineno ang'o? Jeremiah noduoko ni aneno bade yath mochako loth. An bende an ka e studio e bora maler, achako neno mama moro ka fundo ka dok e dalane ma jachien nogole cha. An bende an ka achako neno ng'ato ma Ruoth Nyasaye chango kawuono. Wach Nyasaye. Na wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. An ka mondo wacho ni aneno ng'ato ma kwe ochako bedo e ngimane. Nyasaye duogo kwe e ode kawuono. Mana wach Nyasaye. Mana kaka Jeremiah nopenjo, ineno ang'o? Nyasaye openjo Jeremiah ni ineno ang'o? Jeremiah noduoko ni aneno bade yath mochako loth. An bende an ka aneno ng'at machango kawuono. An bende an ka awacho ni aneno nyako mikendo igani. An bende an ka e bworo maler aneno kijana makendo igani e nying Yesu. Kato kineta antaneno nikech Roho Maler emochika. Jeremiah no Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremiah, an bende an ka aneno ng'at magolo dala higani, aneno ng'at magedo higani e nying Yesu. Aneno mama madoke ode kawuono ka chunye lit. Aneno kijana makendo higani e nying Yesu. An ka mondo awach ni aneno chiliel miduogo mwandu e lwete kawuono higani e nying Yesu. Aneno mama ma iye ne chwer mane mako to iga ka dweche adek to jachien golo ijno. Aneno ka ijno chung kawuono igani e nying Yesu. Aneno ng'at mayudo tich igani e nying Yesu. Aneno mama mating'o nyathi igani e nying Yesu. Aneno ng'at matieko college, nyathi school matiko school igani e nying Yesu. Ma Nyasaye miyo rieko. Mana kaka Jeremiah, Nyasaye no wuoyo gi dho Jeremiah ni ya, Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremiah ni, Jeremiah, ineno ang'o? Mor gi duoko mar Jeremiah noduoko ni aneno bad yath mochako loth. Eka Ruoth Nyasaye nowacho ni ya, iwacho kare, an bende achako chopo wachna. Wawuo gi ng'at mageno ne noserumo. Mawacho ni an mageno ne noserumo Bishop. To kawuono awinjo wach Nyasaye. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Chieng' moro nyako moro timo na neno, watim ni neno moko matin, nikech sauru madwa lamo kodi Nyasaye. Nyako moro no nene kayalo Lolwe TV kama. Bende mana yalo mana wach minena yalo sane ni. To ng'isa ni Bishop nogochona ni ane ma jachien osesanda ndalo mathoth. Jachien ne terore koda pok okenda ta ja 25 years. To nitiere jaduong' moro materore koda gotieno. Sama gino setimo kode kamano to kochopo gokinyi to iyo kuot ka ng'ama nigi ich. Kare ne en jachien. Sama nadhi malamo kode Nyasach polo, Nyasaye matimo maber magolo jochiende momako ng'ato. Duoko noyudore ma ejno notho instantly. Ma Nyasaye notimo ne ono mokende nying Yesu. Kata kawuono awinjo ka Nyasaye dhi timo. Achaka yudo kijana moro kagochona kanono kao namba ne Lolwe TV.
ni bishop kane alo yath motong' to an mana yadha notong' nikech akendo to mon weya asekendo mon 9 nyaka koro sani an gi mar 10 koka an go gi dweche 3 to bende aneno ka dhi nong'isa nogochona mana dhi kode malamo kode Nyasaye ang'ise ni onge gima tek matamo japuonj nikech ondike e muma mar Mathayo 10:13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ipudho. Ne opudhi lang' chunje manotame ni ok onyal bedo gi dhako cha. Mano kendo en gi chiegeno nyaka sani gisetieko higni 2. Onge gima tek manosetamo Nyasaye. Achaka romo gi mama moro gochona mowachona ni bishop ane ma yadha notong'. Nawinjo ki yath motong'. Ane ma yadha notong'. Jachien ne tera e pala. Ni an kadhi nyuol to nyaka tera e pala. Kata seche manonena ka le TV ni nose sai ni tere pala. Sama na alamo kode Nyasach polo. Nyasaye manyalo ketho lang' chunje mag pala. Mama ni nonyuol maber mano oko tere e pala. Kata kawuono adwa na wuo gi ng'ato, adwa na lam gi ng'ato. Mawacha die ni bishop ane masawa romo kendo ane mageno na noserumo. Adier muma mar Ayub noyuda, nyaka muma mar Jeremiah noyuda, ane mageno na noserum, ane mayadha nosetong'. Amor gi duoko mar dho Jeremiah, ma Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremiah ni ne nang'o? Naja aneno bad yath mochako loth, ni kamano an bende achako chopo wachna. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Adwa na lam gi ng'ato, weya ni gimitimo. Adwa na lam gi ng'ato, kinyalo mako TV timaki, kinyalo go chonge penye teng'o. Jal moro ne winje penye Mombasa, kaya lelo TV kago kinyi kotuo kendo ene kitanda. Sama no winjo wach Nyasaye mano olor bo mako TV, e kaka instant miracle no wuo kanyo modhi mochango mamani. Han beda randi we gima timo, kinyalo mako TV timaki, kinyalo go chonge penye tego. Akiani ne penye mane, kata in Kisumu, kata in Nyamasaria, kata in Ayweyo, kata in Kano, kata in Kindu Bay, kata in Noma Bay, kata in Siaya, kata in Nairobi, kata in Mombasa. Adwa ni we gima timo mondo walam kodi Nyasaye, nikech saora mondo walam Nyasaye kawo yie. Ago niero kamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, kawo mama ni akawo kijana ni, kawo jaduong' ni, akawo chiliel ni, nyathi skul ni, jabruong' mageno ne nosiru, mayadhe notong' ni, geno nitie ni nyalo chako loth kendo. Nyasaye dhiye kama entie kendo timne miracles. Alamo kan gi yie ni itimone e nying Yesu majawan. Janeno gona amen. Mana kaka wacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo. Aja Kisumu County, aigeng miluongo ni Kogony buto Korogonda School, kendo ajal mowar kendo aja neno mar Yesu Kristo. Omiyo kapok awe namba na, kanisa na malemi iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Nairobi, Babadogo Primary School, kanye mawane gi all maduong', kendo ji osebiro motimo neno moyudo miracles. Sani ane piny Kisumo ka Nyasaye chako loso thuolo Kisumo ka kanisa dhi bede machiegni. Omiyo sani an Kisumo kendo ji mang'eny aseromogo e Kisumo ka. Awe namba na mondo mi watude e sach Nyasaye ka in alwora mar Nyanza, inyalo kawo namba na mondo watude e sach Nyasaye. Namba na mar simo en 0726 84 3941. Anuoyo 0726 84 3941. Namba na machielo mar Airtel en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Go simo kike flash. Nyasaye mundo gwedhi. Shalom.